mane wuok kokalo kuom value addition agriculture Kenya te counties wate ne chopo gimoro 1.63 trillion. Just you recall ni budget wa is roughly gimoro 4 trillion. Koro karibu 1.63 trillion ne agriculture kao. To kata agriculture kata bedo ni pith kod bur kao budget maduong' machalo kamae, kwa ng'iyo adira yidi koro awuok adhi dala adhi Rongo adonjo kama gaba wuotho the entire Migori County awuok Nyatike nyaka Rongo nyaka wuotho gi dho Nyawang'aya. To king'iyo real impact madipo bed ni nitiere budget moro moketi siro godo kata jopur dhoge jopith dhoge chak jopur niang' kamoro nitiere strategies mopogore. Koro yudo ka we are operating but from the lower end. Iwinjo strategies nitiere moketi but ok gin strategy mwanyalo chung mwapam negi ni adieri county otimo exceptional ok nyal pam negi nango ok nyal pam negi nikech they are mediocre strategies. They are gin strategies ma you cannot even ok nyal wuok kata ok miponia mi wachnia this specific strategy oketi mar impacting ngima jowa directly e pith kod pur. Okos nitiere moko ma kamoro onego beni jitemo machalo kamoro gitemo machalo kaka ya vocational training institutes. Nyora pani nyocha neno ka Nyawang'aya nyocha yao vocational training center moro kanyo Kabondo. But hapa ni koki yaoge but impact magisebedo direct to podi to ok ni wanyalo blame governors kata whatever. Devolution shown wani mapod nyathi mayomyom. To kiwacho no yomyom miwinjo kanyo ka Cynthia wacho ni eno nyalo miye 70% bad 30% good into korka kori kaito wadhi ir Alan kapok wadhi yweyo mokwongo. Ian kapok wadhi yweyo mokwongo. According to my assessment aparo ni anyalo poge kaluwore gi loch ng'ato ka ng'ato. Governor ka governor, kose county ka county. Governor ka governor. Nikech county and governor is the chief custodians of policies bikalo kanyo. Iwinjo. Koro kang'iyo Migori to be precise, making scheme duong'. Ing'iyo agriculture, ing'iyo moko go tete lakini kwa chako gi agriculture ka. Anyalo miye 15%. Makegi kaje iya din korka kori igni 15 koro. Joyce. Apar kod adek ok apar kod abich apar kod adek koro counties in county miwuoke bende isenene ber moro kaka rawera. Kinyalo mana kawo mic moro di mondo iti godo. What is devolution? Devolution ka teko kendo pesa odwok machiegni japiny. Matinde ni japiny are more closer to these resources. Maka tie dongruok monego timre to its effective. Devolution was a good thing my late Raila Amolo Odinga fight for. Is a very good document. But I feel ni our governors chikoni marach. Gikmachalo ka healthcare. Mau gikmodwok na japiny. Ma japiny adhi mago embak. Ma access those particular services. Gikmachalo ka pur. Mago gik ma close to county government. Kodi yudo ni gik pod ok ti. It's 13 years since now. Gimonde gwa pengi, because I didn't want pesa to work malo. Can you check budget muket in this kind of projects? Agriculture particular year there's a budget for that particular program. Mheshimiwa can tell us because he sits in the county assembly. As if followed up, new facts to you. Health. Magi Manye County Government Act. Mantie pesa muket nenge ECDs odoka kaunde jitendo pot nie mine report chamuti and kuma gisome hospital jitendo pot toni ke issues of SHA. Kuro devolution is a good document, but I feel that our county governors are treating it wrongly. Wacho ni they are treating it wrongly makegi kanyo ibuo kwa duogo to bedo kwa wacho ni winjo beni time yo machalo nade mar mondo mi midhiero mopogore ma wasebedo kwa na okonyal dagi ni midhiero tonge nikech nyaka sani wange ni nitiere ute thieth mopogore mag piny owacho ma weche mag thieth ok dhi mbele yo makare weche go mago mag dongruok bende no se yangore lela ni nitiere kaka dongruok counties moko keto mana pesa matine dongruok to pesa mathoth dhie wechego mago mag wage bill kata chulo sara ma kinde ka kinde weche gi nyalo rie e yo machalo nade kata kamano ingisa ni wakaw yo madundo ka waduogo nyaka Ramogi Ajong wadhi mbele kod twak kik dhi mabor.
What if the world was more accessible than you think? The beaches of Zanzibar, the beauty of Rwanda, the energy of South Africa, the culture of Malaysia, the skyline of Singapore, even the Caribbean shores of Barbados. All destinations Kenyan travelers can experience with visa-free access. No stressful visa processes. Just your passport and your next adventure is waiting for you. Discover visa-free and visa-on-arrival destinations with View Travel. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Maye, nenga mobiro. Chieng' chano kwalo gimora mora kae. Akiani wang' ni en ang'o ma en obiro kwalo. Gurprit nyaminwa, kuom gima notimre, akwa ng'wono. Akwa ni ng'wonwa kuom wachno. Dawe Parminda, en ang'o momiyo ini kwayo ng'wono kuom richo ng'ama chielo? Ng'ama notimo richono donge maber ka kwayo ng'wono sani? An gadier ne, kuom gimora mora mosetimo, en nyako yud chwatne. En ng'ano ma boyudo chwat kuom richone? Ukilipa na Airtel Money, unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Dala maduong' biro mirieko, tulo biro paro nyingi, magi ok gin mana sigeni mochuogi, ochok gi e buru mar yorewa, weche makwerewa ne okuodho, koda ka sigendni kod tembe. Magi joma nade? Magi nyithinda. Magi bende. Utino no nyisana biyo kenda. Nyiero kelo chang, timbe andhoga en gima lit. Anya ugenya parie, an pare no kitim na tim juok mitimoni. Ng'ado bura makare en gima biro bang'e. Nyisa gima nitie, kawuono wach ni nyaka nid gadiera. E dala ni, ka teksi dhi neno gima obuogi kawuono, kare kia ng'ama idak go. Hera, kethruok, miriambo, kata bed mana ni wuotho mabor marom nade, sigand dala ok we chuny. Sani ng'eni wuna isenja sisi ot kanika ng'wenyu kuon diriyo, ting'wenyo dichiel. Dichiel manade don mamanya pesa. Winam Cinema, Jumapil, saa 2 kod saa 4 otieno, mana e Ramogi TV. Riuriko dwa e chenro mar Injili ngima, Injili makelo ngima. Usihuzunike ndugu. E puonjruok mar lesson jumani, Roho ema chiwo michgi duto. To michgi duto te itiyo ne godo ng'awa Nyasaye. Lulu mag Yesu. Nyithindo manioko kucho. Hera mar Yesu Kristo mopuonjowa mondo wabed gi chuny mar chiwo. Winj wende magwedhowa koa e choirs ma wahero. Tunalo paso kutenda. Kutoa sadaka. Kazi yake Bwana isonge mbele. Wawinjo ne wach Nyasaye. Kihero Nyasaye to nyaka timwa mapile. Nyisi ni wan ewinjruok achiel gi Nyasaye. Injili ngima, sabato ka sabato, are saa 1 okinyi nyaka saa 3 okinyi. Kik bayi. Machiegni kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak mar odiochieng' ma kawuono, kama twak otudore kod higni 13 mar sirikal mar loch gwenge. Be osekelo ber kose jopiny pok owinjo mit mar sirikal mar loch gwenge? Kaponi kitudi kodwa sani, antiere kae kod yawuoto nagi kaachiel kod nyaro nagi. Gisegolo pachgi kendo gisetemo keto e ratila sirikal mar loch gwenge counties mopogore opogore, to podi wadhi mbele kod mbaka ma kama kaka pile. Bendo bobedo ka wachualo ni e jofwambo magwa, bro bedo ka loso kodi e kaunti mopogore opogore kimedo chualo nwa ote mari kokalo yero waduto te mag tudruok mar mondo mi in bende nyiswa ne ni to kaunti ma iwuoke bende gavana mari osetiyo e yo makare, maneno ni dongruok ochopo ne jopiny e yo maber. Ka wadhi mbele ko twak marwa, dago mar mondo mi aduok kuomi mheshimiwa Ugi, winjo kanyo ka iano wacho ni achiel kuom jogo ma bedo e
county assembly kacha kendo nitiere kamiti mibete kaka MCA Mogwela mano e od buch county mano ma Homa Bay. Kata kamano ka wang'iyo resources mopogore opogore montiere godo e counties magwa, bende nyaka sani be itiyo kodgi e yo makare, mwanyalo wacho ni itiyo godo e yo makare, kachiel kod report mano golo diche manyoro makoro wacho ni counties moko ok keto omenda mathoth e dongruok, matiende ni wechego mag chulo sara emomi maino, to dongruok mane wach ni winjo be ni chopo ne jopiny cha ok chop ne japiny e yo makare. Augo kamano Joyce, anyalo yie ni pod omenda ma chwalo mosebedo kwa chwalo kata ne county government kata chwalo dongruok pod ok en ochopo e kiwango mondo gino chope, nikech ing'eyo ni nitiere percentage monego bed ni dhie dongruok e ikomenda ka ikomenda, to bende nitiere bende percentage ma pesa michulo jotich sirkal ok onego bed ni gikadho atamalo moro ma mano nie chik. So yiena mondo awachi bende ni giwinjo gima ne Omera ka owacho ni ang'o miyo devolution nobiro ni mondo jopiny obed machiegni gi sirkal. To kana achako wuoyo napimoni ni lek manyalo bed ni Jaduong' Raila Amolo ne ni godo, nikech iyudo ka sirkal nitiere matiyo Joyce, to ogandini te ma Kenya chulo osuru, tiyudo ni mondo mi ginwang' dongruok kaka owinjore giyudi ne tamore. Inwang' koganda moro emane thothne nwang'o dongruok kapo ni wuodgi obedo president. Koro ne en ni mondo mi wakel sirkal machiegni makata mana communities moko mathindo thindo ma samoro gionge gi numbers manyalo konyogi mondo mi gibed e kom mamalo mar president cha, gin bende chiko ritgi mar ni inyalo kel sirkal butgi machiegni, to bende weche mag dongruok inyalo chwal mondo bi butgi machiegni. To Omera Mabatha koni ni nowacho ni mondo mi bende wang'e ni to bende county government osetiyo, ok dwa pim gi te maromre, to dwa pim ng'ato ka ng'ato gi lochne. Joyce, king'iyo bang' 2022 katiyo gi Homa Bay County kaka example, kipimo sirkal mobedo e county government ma Homa Bay mano kuom ranyisi e higni 10 mokalo Joyce, to kod sirkand Gladys Atieno Nyasuna Wanga makoro osebedo higni 3.5, nitiere pogruok maduong'. Pogruok nitiere maduong' kata obedo ni pok ochopo e kiwango ma japiny nyalo dwaro e gik mopogore go te en adieri ni pogruok moro to nitie maduong'. Kibiro ing'iyo weche mag thieth, kibiro e weche mag barabara, kibiro e weche mag ECD kata weche mag somo kae ibiro yudo ni e higni 10 maweti obede gavana ma Homa Bay katiyo gi Homa Bay kaka ranyisi, ne waonge gi gimiluongo ni things to swim. Governor gi leadership mare, mano Governor Gladys Atieno Nyasuna Wanga, o introduce gimoro miluongo kanyo ni things to swim. Things to swim, Joyce, en program makao nyathi mariek tok nyal. En program ma governor kao nyathini ti ichulo ne school fee mar higni 4 mutieke high school, ma dhi kode mo join university, mutie kendo higni 4 e university. To kata kotimo law kodhi mbele to pod nitie program under somo kanyo matere motimnade mutieki. Ibiro yudo ni under somo kanyo winjo ka Nyamera wacho ni nitie gimoro ni Ondoa Kaunda mabe openjore ni osebedo kuom higni mathoth, ang'o momiyo sani mokele to devolution osebedo kuom higni 13. Iwinjo ka Omera wacho ni wabiro pimo sirkal kaluwore gi CEO matiyo e ndalono. Nikech the accounting officer mar county government en governor. En ng'ama jopiny o entrust gi sirkandno. Gimoro amora madhi maber kata matimore marach en ema jopiny siemo wang'e. Kar Ondoa Kaunda kanyo
program mar ECD governor mara machon mawete e higni 10 mobede governor go ogero ECD classrooms 23 kende to wan gi wards 40 Homa Bay. Nyiso ni nitiere wards moko ma e higni 10 nokonongo thuolo mar nwango ondoa kaunda kata di kata chiel. Governor kodonjo e ikomenda adek koro higni 4 higni koro higni 4 koro osegero ECD classrooms 604 mosegero. Anda somo kanyo governor nyo wan gi basari ma osebedo kwa chiwo manyo chunge mana matin kalore gi control of budget nyo negi some queries moko ewi basari. But kata kamano nyo wamiyo nyithindo karibu nyithindo 800 ward ka ward mane wamiyo siling 5,000 e wards 40 Homa Bay. Mamagi gin gigo mane negin tiere kendo pesa gi ne biro to jopiny nok yud gi higni 10 kata etielo mokwongo mar devolution. Omiyo na yie kode ni gini bende nyaka wang'i jatelo ka jatelo. Nikech mondo wang'e ni to bende wago okang' kaka oganda kisiasa yore mag dongruok. Wang'iyo niya ni to kanyo bwana cha otiyo kata kanya ugo tiyo higni 10 mokalo. Wapime ni to jatelo mo wan go sani makoro osetiyo higni machalo kamagi. Ang'o gini manoyudo kodonje loch. Tang'o gini makoro kelo e thuolo mosebedegi. Ang'eyo ni weche machalo mag dongruok Joyce ok gin gik manyalo rumo te. Ok nyal tem gi tedichiel. But anadwa wacho ni county government kama ae matiye nitiere okang' mosegoyo kako ganda. Uwinjore mana mondo mi waket maino mondo mi watim adjustments kuonde ma pod dwaro mijingo kata maino. An anyalo wacho ni kibiro kata mana weche mag barabara nitiere lokruok. There's something happening. Nitiere gima timore. Gima nitie niya ni migao ka migao pod dwaro adjustment. Mano namba 1. Namba 2, tich ok nyal rumo. Tich mar dongruok en gima nyaka timre okang' kokang'. To bende momiyo wan gi gima ni public participation. Gima nyalo jiwo mabende nyaka wang'i kaka jopiny. Ni seche moluong public participation jopiny owuok oko mondo gidhi e public participation. To penyo machielo bende rawere osegabedo ka wuok oko mar mondo mi ginketa ne maino margi. Neno ni counties magwa tiyo yo machalo nade kachiel kod weche go mago mag kawo pach jopiny. Iwinjo kanyo ka Sinthe wacho ni chenro moko itima iluonga jomoko maseche moko nitiere machiegni kod governor mar mondo mi obed abeda record ni notim public participation lakini impact onge. Ayie gi gima wacho no. Emomiyo iwinjo ka wacho ni overally dwaro ni mondo mi watim maino e gigi dwaro adjustment. Temomiyo governor mara Mama Gladys Atieno Nyasuna Wanga aparo ni en ng'at moro ma ochiwo thuolo kendo ochiko ite kaka koro wabiro wawuoyo kani gi buche ma jopiny bedo godo kata ma en bo bedo godo to kata mana governors wate e Kenya mangima mondo giwinj pach jopiny mondo mi ging'e ni to kanye madwarore mondo mi waridre, especially governor no mapod dwano dhiri jopiny mondo jopiny omiye tam mar 2 kaka governor. Iwinjo nikech ka omiyo jopiny thuolo to jopiny ok obi ng'eyo ni to jopiny dwaro ang'o. Koro emomiyo opinion mopogore bende nyaka wayie governors wa nyaka yie opinions mopogore. Kech opinion mopogore gi be ma wacho adieri. Kech an awuon as a politician to kata mana josiasa mamoko kibedo gi ji moluori magin gigo mana 100% gipakie paka to in gidendi adenda. Mano as a politician in a danger zone. Nyaki bede go ganda moko ma bende bedo gi paro mopogore. Kech paro gi mopogore no ema biro miyo ichwalo tich maber no ganda. Mabiro miyo jopiny chak trust kendo get that leadership position. Yes. Ntie wach medo Ian. En adieri makende Joyce ana Homa Bay County. Kendo be sharia omiya the right to criticize government. Manya bedo gi paro mopogore. Under healthcare, Mheshimiwa, there's a hospital belonging in the sub-county hospital. Joyce SHA has not been working there for the last 6 to 8 months.
This is an issue that is very critical, being that okoti bingeni wang'eyo ni nitiere ute thieth moko ma jatend migawo mar thieth Aden Duale nochungo mar that is a county hospital. It's a county hospital. Okay, no hospital ma jogi wegi. It's a county hospital. So in all humanity and kindness, Mheshimiwa is so close to governor. If can't you watch devolution to pod nyithindo pod la hospital nkisani sha ngesho kichulo sani ichulo 6,000 but ma ichulo half an year to pod nyithindo pod la hospital as far Kisii to manga ichulo sha 6,000 shillings. Koro Mheshimiwa, if Gladys Wanga can address that issue, health is a right, not a favor. Koro as much as ni oseti mobile health, I feel into critical conditions monego o address. Sana gik madhiel gi ngima dhano. Nikech ngima mamiyo ji day to day life, ma ji move ka move. Koro banig mana medo ne o nyis governor. In Dewa sub-county hospital, SHA is not working. Our children are suffering kama nyo thieth kuonde mabocho. I feel this is a platform I address it because he's the contact person to govern. Hilary. Erokapano Joyce, ingeni watemo interrogate okang' mwasegoyo kaka counties igni 13 tok devolution. Yena monda wuoye wach mar manufacturing and industrialization. Just kadi yena. Just let me finish. Idwa duoke. Detail chamo ni mondo. Industrialization. Apiro yego wadwani. Number 12, county government or the devolution system of government, it's a new baby. Mapod dwaro adjustments. Mapod dwaro stakeholders engagement. A corner ka corner. That is one. Secondly, watch Marsha. It's a new thing as well. Mapod negi chandruok mang'eny. Ing'eyo kane wan ka indi Joyce ibro paro ni kane wawuoye wach Marsha ni to na wacho ni wach mar thieth is a very sensitive thing. To nikech kadine government ne nyalo maybe kao pacha kaka japiny. To wach mar shani dino kobedo rolled out dichiel in the entire country. Kichen gima touch on ngima japiny, which is a right, okay, na favor. Nonego obed gi sampling moro mondi mwane to bende this shani bonyalo tiyo koko spread in the entire country. Mano a challenge mashani tire godo. Which is a new thing and give so many issues in implementation mare. Koro abiro yego wadwa ni an area madwaro adjustment. To karka health kanyo Joyce. Igni apar mokalo Joyce. Oganda wa ma Homa Bay ne walk the whole way from Homa Bay to gidhi Kisii. Ka gidhi manyo services mag CT scan. Igni adegi nis magavana obiro gi nyodo bende lochni. Kawuono wan gi CT scan Homa Bay. Makawuono kituo to idhi Homa Bay kanyo to CT scan ringo kuomi to manyo kama tuo nitiere then gi recommend ni yo minyalo thiedhigo. En achievement ma governor oseketo in place migawo mar health. Migawo mar health kanyo sani governor wagero emergency maduong' kabisa migero kanyo mabiro ng'iyo gik moko motemo timore jomo hinyore emergencies motimore te jo mine modoro operations ma agent with so many things ma in the next at most 1 year that hospital, that building will be in place. Koro adwa yiego adwa ni en area madwaro adjustment. To kako okete maber. Iwinjo ko wacho ni governor osetimo sirikal mar county osetimo gimoro. To pod adjustment moro dwarore to odhik bende as far as naming specifically the sub county hospital. Adwa na ashwae ni en problem ma the committee mar health which an issue mano kill a flow of the house as a topic of concern. Ma the relevant committee mar health no said in the sub county magitimo gino fact finding. Ma that fact finding gidikelo report. Assembly. My members steady winjo nito. Angoma timore in the sub county to what are the recommendations? Mwanyalo sort out to godo problem no. Ero kamano Joyce. Okay, watch mar health kanyo no. Awinjo ka MCA owacho wach moro kanyo maber. Ni sani Homa Bay County nigi CT scan. To an gi penjo.
ere tiende bedo gi CT scan ka yedhe onge osiptal. Koro bang' scanning ni, ang'o madhi timore bang' man? Udhi thietho koso udhi omo yedhe e counties mamoko? Watieki gima nawacho. Ede mowacho ni CT scan nitiere. How do you know? Gazet ma kawuono, we asomi. Gazet ma kawuono owacho. Gazet ma kawuono owacho maber ni kata gloves owuok out of stock. Mano gloves. Mane ute thieth moko. Renal and cancer patients have been left to fend for themselves as drugs that keep them alive, along with the basic supplies such as gloves, run out of stock across Kenya's public health facilities. Koro, what is the benefits of having those CT scans if even gloves are not there for doing first aid? Are not there. So it is good for us to say Nisha Okti. Because how can a government bring for the counties, was it a trial and error thing? Negi biro pimo uyudo challenges man tiere mondo koka gini okti ati gini still need adjustment. Government kadwani okel ne jo piny gimoro. Koro adwani wachni mar thieth ka walose kik waket maine e county ma Homa Bay kende. Wang'i nyaka counties mamoko. Nikech wang'e ni midhiero mano mar sector mar thieth ok ene county ma Homa Bay kende. County ma Migori bende ntiere, county ma Siaya bende ntiere, lakteche kata nurses ok ong'anye county ma Homa Bay kende. County ma Nairobi across Kenya. Ma koro adwani kik ng'ato feel ni waketo discussion obeda Homa Bay nikech kata obedo ni jo Homa Bay mang'eny wan gi Migori achiel ana wuok e county ma Siaya onge ja Siaya ma nitiere kae ma koro seche moko nyalo bilo twak makare. Kata kamano sector mar thieth ni nyalo bedo ni thieth sani mana matin nyalo bedo ni thieth otamo governors momiyo koro riwruoge mag jochiw thieth bedo sebedo ka ywak no winjo be ni koro igolo sector mar thieth e lwet counties mondo duokgi e lwet sirikal mamalo nikech bende wachore ni KEMSA sani ok nyal tero yedhe ute thieth kalure ni gin bende sirikal nitiere kod gowi mar 8 billion ma sirikal o KEMSA matene ni KEMSA bende nitiere kod gowi mar suppliers ok nyal kelo yath ne KEMSA ok nyal tero yedhe e ute thieth mago mag piny owacho mayudore e counties mopogore opogore. Sector mar thieth mano mi counties li bende governors tae e yo makare mwinjo bende duoko ne sirikal mamalo mokwongo monde Cynthia. Koro katieko bana gima nawacho ni let us not kik wakaw wach mar shani ni nokelnwa godo mondo sirikal otem ni odhi tiyo koso ok dhi tiyo. Ing'e ni wach mar health en gimoro moko winjo waginene watug godo. Wach mar health, education, those two things ok winjo watug godo ni ikelonwa projects moko ibro ng'i ka gidhi fail kata kok gidhi fail. Aya koro waseneno ni nyaka sani kwa access SHA kaka osedhi. Hospitals mang'eny okti, SHA oktiye. To nyaka sani koro wadhi wachango. The verdict is SHA is not working. To in korka kori ka wangweyo kata wechego mago mag SHA nikech SHA to koro en mano mar sirikal mamalo to wachni mano mar thieth winjo be ni podi we e lwet counties kose ber kiduoke sirikal mamalo. Cynthia kapok wadhi Hillary. Koro ka wach mar health koluwore kod devolution anyalo wacho ni owe counties because telo kano sekete lwet counties matinde nitiere jok moko mowinjo bed ni manage counties kanyo from as they take charge from the national government. Koro it is just a matter of winjruok e kin national government gi county government mondo ging'i kaka giloso weche gi mondo bed mabeyo. Ok ni nitiere gimoro marach, it is just a matter of better planning. Emosekoso momiyo koro devolution e wach mar health ni okti. Ok ni ticho tamo county government, ok otamogi. Nitiere kaka sana county government e wach mar health ni giyudo shida kowuok kuom national government. Hillary. Erokamano, ing'eni wach mar thieth ni onego wang'ie migawo ariyo. Namba achiel en migawo mar SHA. SHA gin en insurance. Manyiso ni jowa ma kamoro onge gi uwezo mar chulo solo pesa mang'eny ne bill mar osiptal. Ka dipo ni bill oidho seche mane ng'ato dhi thiedhore
to yudo ka SHA chulo ne to mana nikech nosebedo consistent gi chulo ilongo nango premiums michulo ka. Koro SHA to en wach insurance ma en mano wawen national government iwinjo. Kata ka SHA ok ti na particular hospital to mano maybe the committee in charge kata the bodies in charge a county kacha or follow up with the national government mondo gi streamline line no mondo jothieth machulo SHA mawuok kumoro kaka Ndhiwa sub county for example to thiedhore osiptal no gibende ginyalo yudo services seamlessly. Wach mar ariyo en wach mar yedhe. Ndalo mang'eny ji yuaga ni yedhe onge osiptal. Ok inyal generalize kamano ni yedhe onge osiptal. Mostly gin ga yedhe moko certain drugs are very expensive kata for chronic conditions. Kech osiptal to chudho ok nyal operate maonge yath. Iwinjo. Osiptal ka onge yath koro mano kata dakteche oloro dhi dala. So our facilities they have drugs but maybe certain drugs ema onge. Iwinjo. To apparently nikech budget mag counties are constrained. Iwinjo. Yudo ka actually achiel kuom sectors madongo kopogore gi madongo makao pesa mang'eny e budget moro miluongo ni recurrent expenditure cha mar county cha kama ne kaluongo donge achiel kuom sectors madongo makao pesa no en health care. Nikech wawach ni koro Rongo kende mang'eyo ni nigi over 40 close to 40 dispensaries. Iwinjo. Mano Rongo kende to pok ikwano the entire county. To moro ka moro nigi budget en pesa mang'eny. Ngeni nyaka chul jo thieth kae, nyaka chul workforce nini supplies matindo tindo. Koro aparo ni yath ka an dipo ni an nachiwo policy recommendation ne Ministry of Health mondo wasolve issues mag yedhe gi mondo jobe ni nyalo yudo yedhe especially mag chronic conditions. Onego benia sirkal kao budget mar yedhe to imedo pesa. Actually onego bed kan ni shareable revenue michiwo cha. Onego bed ni there's a particular amount mimedo mana mar ensuring ni osiptende wa nigi kosa supply of yedhe. Mondo jowa ma kamoro nigi chronic conditions mago obed gi yot e thiedhruok. Apari an mane kaka anyalo assess overall healthcare counties wa. But counties wa mana kaka nyalo wacho nitiere jok matemo, nitiere jok ma are excellent, nitiere jok ma are fair. Nikech wakao county kaka Kisumu for example, Nyong has really tried. In fact, kitemo ng'iyo services mabedo offered e county mag Kisumu in terms of weche thieth odhi maber. To kata mana Homa Bay, kata mana Siaya, kata mana Migori. To of course nitiere rem e okenge mopogore opogore. To koro gini thothne jo siasa kaka wan gi maybe gi jo siasa mapingo ng'ato. Ndinge ni rem ni no kata en mana rem kata chuo mana 90%. To rem ni mar 10% no. Modwa oendere modwa lawi kaka ino yunde malich. To kamoro rem mana 10%. So mano bende kamoro mana nikech resources mokete lweti tin. Mondo hangi balance maji onge ng'amunjo ni woche diyo godo kamoro. Yudo kate tek. But ang'eni with time kaka wamedo tegno e devolution. Sani koka watiko higni 13. Apani by the time wachopo higni 20, higni 30, I'm sure ni Anne Hillary, the MCA here will be there. Wate wabro bedo. I'm very sure with time wabro medo choro the scope of what our county governments can cover in terms of access to healthcare. Maka ngeni iya nitire kod wach madwa wacho ka chiel kod Cynthia aya makura makaparo no gikanyo matin wadhi eyo madundo mondi ka waduogo ibo bedo kisamarize ibo bedo kimedo iya nin bende ibo bedo kimedo nyakora mogia jogo ka eyo madundo waduogo kikidhi mabor. Bere mar funi, onding, tok maremo kata tuo mar choke chandi. Binti funi moro motur, madwaro bero. Kik chenro mar free orthopedic medical camp manotimre St. Peter and Ann Hospital, Rwaka Chengeso, tarik 8 dwe mar 8 higani by oko. Neno jalonyo weche choke kata orthopedic specialist eno mongi chudo moro amora. Kod picha ma igoi ka chiel gi chuo thieth enengo mogonyre. Ni mathoth, you are told en mar 0722 150 620 mondo ikaw kang mar dak
maonge rem ne kinde mabiro. St. Peter and Ann Hospital rwaka. Your health, our mission. Utabiro tinendene Mutikawa kawa erokamano Dalimbe anaduogo kawono kendo Ikawa kawa erokamano Nasata anegeka tinendene Mutikawa kawa erokamano. Idwaro wenda mar erokamano kaka skiza tune mari *860*416#. Ng'e maber niya, Ramogi TV en od jower duto. Jakor Mugejuang tich abich kachopo saa 4 wang'e. Kamae e kaka wamoke ka wakelo ni pado maliet mag luo benga luo rumba. To kachopo saa 5 wakelo ni ajawa maliet pass. Asingo ni chunya nyaroegi. Kakisemi njano nyakwara Mugejuang abiro e ground takelo ni ngero mar joma kadonje ground kata guyo gi mafans takelo ni kaka pache ge chalo. Ngero ni isewinje kanye to oseti kode yo machal nade. Kokale chenro ni endi radio Ramogi kawa tudore achiel kachiel kawariwore kod Ramogi TV ka anto akelo ni interviews maliet mag jothumbe gieki magocho live ka tokeno 10 live band mochiek nyaka macha tuna. Nyinga DJ Kolokol Instrumental. Boy handsome mama dawe roji bed and breakfast sama tekni tilunga mane ngeja entertainer. Nyinga en Solomon Atito kapaya gudi kete manaka. Koba. Ineno sigandi ni mar ni nilale nam tichaki duogo ni owinjo tere mano lande Ramogi TV kaito kinyi kukinyi Ramogi Radio ijalo loso pesa mang'eny. I have business partners and when they come down here give it all no papers. Amara chudi ya wadwa mnamuso Inano kidwa ketho tichara kai ni musukara musa. ing'eni angimana te ang'ega jaoda kaka ng'at ma nigi nyadhi. Iparo ni nyalo bet gima ber kikawo familia ni ibiro dak go dichuo wadu. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongo na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin ma koro maru ng'engno. Ema sokelo nuseda. Wasewuotho mar kelo ni juok oganda wa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda and James Rabala Kwasera Jambu owarga chie. 111 Jumapil saa 12:30 odhiambo. Nyithindo kik rogo mar nyithindo ma juma ni bai. Achako tumo nyango jawaya mumina tieno. Nitom ni to kitawor sindo tum neno launa. My best friend KICD rescued us from endless miscos and book smart competition. Rogo mar nyithindo ngeso chakre saa 3 okinyi. Kik bai. Machiegni kendo nyakwara Mugejuang mar mondo mi wadhi mbele kod mbaka marwa e chenro mar mbako romo duond rawere odiochieng' ma kawuono kapok ne wadhi e yueyo maduna adwa nachako di Ian ine mani nitiere kod wach moro kaito abi kuomi Cynthia kaito mheshimiwa ogo bro bedo iwacho ni dwa summarize aya Ian. Ada wacho ni one gik ma wasebedo kwayo ka joma tindo mondo wayud spaces mwanyalo wacho weche gi kendo wayudo thuolo makare ka wan gi MCA Mogwel ken kijana ma pod tin I believe in his own wisdom can address these issues without fear of contradiction to anyise konyalo bedo gi wanga
mondo address issues mag health ni. Wawinjore kamano kendo wacho no dhi nyise. Mar ariyo, penjo moron mar health. Is it national government koso county government e shida nitie? To bende winjo bed ni koro igole e sirikal mar loch gwenge iduoke sirikal mamalo nikech kaluore kod ywaka mag lakteche mag UHC gisebedo ka giywak ni e budget mano mar 2026-2027 noketnegi pesa mar ndiko e tich e yorno mongirore kata on PNP lakteche mag UHC to nyaka sani wacho ni governors pod yodagi ndiko jo lakteche mag UHC permanent and pensionable. Mane momiyo pod gintiere ng'anyo. Winjo bed ni koro igolo sector mar thieth ne counties oduke sirikal mamalo kaka gidwaro koso. Penjo na eduke kama. Health sector is a mess from the top. Wangi CS my health, Mr. Aden Dual. Is it health? En mochungne Aden Duale. Concerned ma jomotimo medics gi. Wacho ni we want a person that feels mwanda go mong'eyo gima thieth dwaro. To Duale onge any background of health. Okotimo gige thieth. So okonya understand gima health cares undergo. Winjo maber. Anya kwayo. Mano dong koro bro miyo jotend migepe te igole tich kata bedo disqualified. To kata kopogore kod Duale wantiere kod jagoro e migawo mar thieth PS Oluga. Eto donge ne nyaka jatend riwruok mag lakteche kinde mokalo chien. Nikech ka wang'iyo migawo mar thieth as a whole, okinyo bende wang'iyo CS kende, wang'iyo nyaka jogo manitiere kanyo. Achako kwacho ni health is a key area. Kendo kodwa any type of gambling. Kantie gima ber ma sirikal onego tim. Onego focus energy e health. Kan gima jontie maber. This kind of back and forth argument wakonya bedogo. We oluong dakteche. Gibed piny. Nikech sani there's a demand magul from above. Ok tim gima jokteche ma dekteche dwaro. If there's a way the health fraternity can come and discuss gikma deal with health issues. Okanya wacho no odare because mano kiro back and forth kendo wadhi chako kendo kuma machielo. Let us use what we have. Kantie areas ma we can implement. Let us implement. Kantie motamore oyiso tamore. Abero ka penyo na ngome no kelsha yet we had a system that was working. And we used a lot of millions to update system machalo sanini. Even Joyce. That is the problem. We already have a system that was working. We again used millions of shillings to update a new system that has failed kendo. Koruka health kadwaro experts understand what it takes to be a medic. Erokamano. Cynthia ntie wach mandidwa medo kasto mheshimiwa Ugo. Erokamano, wach health no koro kada dwela ahinya nikech nitiere sectors mang'eny mowinjo bed ni wawuoye. Koro wach madawacho devolution. Some counties osebedo devolved a development ka counties moko to devolve corruption. Nitiere counties their projects mag devolution they are just on paper. Kendo odik gi mabere paper kanyo makidhi ng'iyo projects go under health 383 projects allocation this and this billion, under agriculture under roads projects marom makamai allocation this billion, but koro the implementation onge. Kore momia wacho ni most of counties mar Kenya gin gi devolve corruption kar mondo gi devolve ang'owa development. Wach machielo kendo wan kaka jo youth ang'o ma wadwaro e wach devolution. Wadwaro teach, wadwaro more youth enterprises, wadwaro skills training, wadwaro better roads. Roads kanyo adawacho ni counties osetemo ko tudore kod national government. Sana county wa Homa Bay kodhi ka roads kanyo waneno ka gisetemo, governor wa osetemo sana yo roads kanyo. Nikech roads go kobedo mabeyo to matine ni counties makaluo sana nikech gin gi usika gi weche mag fishing. Fish nyalo chope market sama chon to sama ber. Wadwaro gimiluongo ni clean water kaka jo youth. Wadwaro county jobs
that build careers. Akiani mano inyalo wach nango gi dholuo, not just 3 months gigs. Ati mi tich mar dhi yweyo chiro for 3 months tich orumo kamanyo. Imi tich mar dhi loso sink and blocking sewages to mano ja degree. Bwana heshimu degree za watu na heshimu diploma za watu. Tunataka kazi as youths, but Mateneni itemo wacho ni nyaka sani higni 13 counties mwantiere godo 47 be osekonyo rawere yor yudo tije kose tijego ema pod oyuago. Cynthia, tije rowere onge. Nikech tije masani ipako ni omijo youth. Idwaro ni counties onyuol tije machalo nade ne rawere tinyalo nyuol gi yo machalo nade? Awacho mokwongo ni omijo youth career based opportunities. Kaka mage? Kaka kan medicine, wan gi osiptende mang'eny. Homa Bay jomotimo medicine ong'ik gi kaka imiyo gi tije Homa Bay County. Ka wan gi jopuonje, wan gi sikunde e counties mopogore opogore, ong'ik kaka indiko jopuonje. Ka an engineer, ongi kakimi adi like my career should matter. What I studied for should matter as I am going to get that job. Kone mumia wacho ni these should not be just gigs of 3 months. Kasto kendo awacho ni we need devolution or move from project to impact. Wadaneno impact because after 13 years ntire bende gimoro manada wacho ka ni nitire kaka politics bende is playing a better role e weche mag devolution. Most politicians wawinjo ka giwacho ni koro nikech koro sani wane sirikal koro nyaka koro wadhi wayud tich, nyaka ibede sirikal e koka dongruok biro e gweng'u. Koro matine ni devolution otiyo ne government, otiyo ne counties ma support government, to counties mok support government gito koro sani devolution yok dhi tiyo ni. Winjo ka josiasa moko wacho ni mondo mi ogernu ndarani, mondo mi kelni gas, mondo mi kelni boat. Nyaka koro igochne ang'owa, nyaka igochne jatelo mani ang'owa mani e government. Matene ni devolution sani is for politics. It is for politics. It is not for development. It is not for what Baba meant for it to be. They have changed it. Ilero kanyo makare ahinya. Mheshimiwa Ugo kapuka kao pachi yana mar mondo mi wawinja ne kaka oganda e county ma Homa Bay nogolo pachi kotudore kod higni 13 mano mar sirikal mar loch gwenge. Wawinja ne mondi. Ni Daniel Somba ana jadak ma Homa Bay. Ago business e Homa Bay kama tendo. Penjo mi penjo no gima ber. Kendo kaka an owuon agone Raila Odinga erokamano. No kelo no devolution. To no kelo ne jo Kenya te ne ok okelo ne joluo kendgi. Koro devolution ni en gima ber to leadership ma wantiere godo. Joma wayiero ma wanowigo jo piny wayiero ne wagone gi kora. E joma ok ong'eyo anyalo wacho ni gine mo joma ok ong'eyo gima onego bed ni gitimo. Nikech mokwongo gini ne ok okele mondo bede mar personal development, to nonego bede gima konyo jopiny. Japiny kaluwore gi an, japiny en ng'ama gik ma japiny dwaro tin, maka sirikande ariyo gi koriwore to nyalo konyo godo jopiny. Mokwongo japiny dwaro pi maler. Mar ariyo japiny dwaro education. Mar adek japiny dwaro osiptal. Mar ang'wen japiny dwaro yo. Ali kaluwore gi an aneno ka mago e gik ma ka japiny obedo godo ma gin gik ma obedo moriere maber, to sirikandewa mag loch mag kor gwengegi nyalo bedo gima ber moloyo. Sirikal ma wantiere godo ka ok wawuoye ma Homa Bay, jotelo ma wantiere godo te nationally to gi counties ok gi joma nigi jopiny e chunygi, kata mana youths gitiyo godo e yo marach, nikech gidich gi youth yore gi giwegi to ok yore makonyo yude. Nikech dine wanyalo bedo gi paro maber gi yudhe kaka jotelo ma wayiero, nonego bed ni yudhe gimiyo tije. To being ni youth bende nitiere mang'eny, to tije ali wantiere godo mang'eny. Ok ochuno ni nyaka ikaw ng'ato ndiko tiye kaunti malo kucho bed ni en e iye kuno ni koka
ibed ni nyalo konyo. Aya, mano pach jadak e kaunti mano ma Homa Bay kotudore koda thuon wach mwatwake kanyo. Wacho ni japiny dwaro pi maler, japinya dwaro somo, japinya bende dwaro mar mondo mi oneni kodhi od thieth to yudo thieth e yo makare. Mane makela e penjo mheshimiwa, winjo kanyo kaka japiny e kaunti ma Homa Bay oloso kanyo. Kichwalo pach kotudore kod japiny no kaachiel kod wach ma Cynthia ochako godo kowacho ni e kinde mane okel sirikal mano mar loch gwenge nyalo bedo ni gino miluongo ni corruption bende nyalo bedo ni ne obedo devolved. Ka wang'eyo higni 13 sani, wanyalo wacho ni bende county governments magwa kata sirikal ma loch gwenge bende wechego mago mag tiyo ne jopiny e yor ler, mano miluongo kanyo ni transparency, wechego mago mag accountability bende osebedo e county government. In MCA mogwel wang'eyo tije MCAs ma achiel kuom gen neno ni accountability obedo kendo ng'iyo kaka governors tiyo e yo makare. Bende osebedo kung'iyo gigo e yo makare mar mondo mu ne wechego mag corruption mawacho no bedo devolved, kik bedi pes jopiny otigo de yo makare kendo lu budget kako ndike budget makine mathoth ukalo nyaka county assembly. Kamano Joyce, en adieri ni onego bed ni pesa mokete budget tiyo ne jopiny kendo ong'iyo gigo ma nyalo konyo jopiny, nikech mano bende e gima nomiyo nwayudo loch gwenge. To nawacho Joyce ni gini dwaro adjustment. Nitiere kuonde monego bed ni ilose to wa adjust e kuonde machalo ma concerns nitiere godo. Joyce, gima anyalo wacho kaka koro jalno moyudore kaka jatelo gie sani, onego wang'i ni to kane devolution ne pod onge kata loch gwenge ne pod onge, ne wan kanye kaka oganda, kech mane kaka inyalo pimo nito bende wadhi mbele koso wadhi mbele. Bende nitiere okang' mosegoyo kosudo mbele. Koda bed ni otin. To nyaka wayiere namba achiel, nitiere gino matimore e yore mag barabara, nitiere gima timore. Iwinjo kaka taka wabedo gi pogruok kam e kindwa kaka devolution sechiru mana matin sana. Kata mana Nyamera iwinjo ko yien adieri kaka Homa Bay sirikand Governor Gladys Atieno Nyasuna Wanga osetiyo matekie ko collaborate gi national government e bero yorewa ma Homa Bay. To wach yore kanyo bende, wach moro bende nitie mosedo katimore madone marawachi. Thoth ji osedo ka wacho wach moro ni thoth dongruok te mitime county governments ki kata mitime Homa Bay itimo gi national government. Ing'eni national government osebedo for the past 60 years. Ting'eni national government bende nyoko biro nyoro. Kwa yudo ting' okang' mokwongo mar devolution, moyudo governors wa mokwongo, ne wan gi national government. Mondo mi bende county government through collaborative roles mage timo gi national government, mondo mi county moro odhi maber zaidi e weche mag collaborative roles, dwaro bende CEO majalomba manyalo dhi makwa e lo jogege. Mane mo mibiro nwang'o niya ni county moro ka jatelo moro ema tiyo kata e diere loch ma jatelo moro ema tiyo, ibiro nwang'o ni odhi maber e weche moko achiel moingo county machielo, nikech nitie reality moro madona ng'is Nyamera ni about gima wacho about ni gima omiyo loch gwenge nobiro ne en ni mondo mi ji onwang' dongruok. King'iyo the entire political arena in Africa ma control dongruok mar jopiny nigi everything to do with goodwill, political goodwill. Political goodwill ni nyalo miyo kane constituency moro kata constituencies te negero yore abich to nikech mjumbe ma kacha kata mar of that particular en gi political goodwill gi the national government kata the house at the hill, mana diri mantie ni biro yudo kaka mondo nwang' yore abich en oyudo abiriyo. To mano bende lomba mantiere e dongruok weche mag yore moseneno Homa Bay. Kech jatelo marwa ma en Governor Gladys Atieno Nyasuna Wanga osetemo mondo mi olombre gi sirikal e collaborative roles mag chwalo dongruok machalo kaka mag ndarago. Yiena mondo awachi kendo ni
adwa ni mondo mi ayie kendo gi jawinjo mowacho gimowacho ni sirikal mar loch gweng' ber to jotelo matiyo maricho. Emomiyo sirikal wajiwo kata mana sirikanda matiye motelnegi mama Gadi ni nyaka wakaw pach jopiny wawinj ni to jopiny kaka koro sani gavana mara timo gino, gavana mara nyoro kod nyocha entie Kabondo Kasipul e constituency mara otimo consultative meeting oromo gi stakeholders mag region ka region odwa winjo ni to as at now kama wantie ang'o mosetimore maber to kanye mapok odhi maber mabende dwaro adjustment. Mano bende gima nyalo jiwo ne all the governors ni nyaka bende kikitia tia ma inyagori ni tiyo ne jopiny ma to kiwinjo ni to be gik mitimo ne jopiny tegi be gin impactful be gibero ngima oganda e yo moro amora. Ing'e nyalo nyagori ni tiyo ne jopiny to kare gik mitimo giendi ok gin impactful mana kaka nyamera ne temo wuoyo cha. Inya bet gi list of project to onge kata chiel projects gigo mabero ngima jopiny. Ineno ka wan kane governor obiro mogo mbaka kodwa kaka ana wuok Kabondo Westward in Kabondo Kasipul constituency. Joyce e Kabondo Westward kanyo konyuola nitie bridge miluongo na Bura Bridge mosenego dhano kapod atin, osenego dhano makikwano ji mosenego kama chopo 20 something. Bura Bridge in Kabondo Westward ma en kamoro ni gweng' moro na Wurdimo ei Kanyakela. Bridge niendi nyoket ne pesa ma governor nyoketo ne pesa mosegere murumu ma odong' mana backfilling matin. Tiende ni sida mar bridge no ne en priority ne jo gweng'no ma ka jatelo gi ma governor ne wedhi go kodgi mbaka dok ong'eyo ni ya kech inyalo nyagori dhi kunyo ne jogo pi, inyalo nyagori iketo maino ni kamoro kare kamiketo maino ni onge impact mudhi kelo na jopiny kech ok iwinjo pachgi. Project kitimo kata dongruok kitimo na jopiny let jopiny obed part of that project kech ka gino koro dhi impact ngima gi positive. Adwa ni make gi kanyo winja ne Hillary bende nitiere point moro mano e odwa kelo mano kudore kod wechego mago mag industrialization mwinjo be ni counties kelo kaito bang'e bende mheshimiwa ang'e ni nitiere point moro moko idwoko kanyo mano mar keto jotelo gi mar mondo mi obed accountable ahinya nyato ne public fund. Haya mana angi dhi Hillary Mondi. Kamanda nachako gi wacho ni counties nokomiti chachiel gin tije mang'eny ma governors kata kaka luongo gi ni CEOs onego bed ni balance but achiel kuom mise, let me call them pillars mag dongruok mar county kaluwore gi kaka schedule 4 nokete en sector miluongo ni manufacturing and industrialization. Manufacturing industrialization kae biro kaluwore gi ni katiyo gi Kaluo as an example, jowa gin jopur kendo jowa kayo products mopogore opogore. Nitie gwenge mapuro rabuon, nitiere gwenge kaka Migori ma pod nyalo chiego rabuon to pod nyalo chiego niang' to pod nyalo chiego products mopogore opogore mag pur. Ka nang'iyo the devolution report man wuok 2024 to giwacho ni only 34 counties are successfully implementing what we call the county aggregation industrial parks. Gimomiyo idea mar county aggregation industrial parks ni nobiro en ni mondo o boost agriculture. Ibiro agri koda ni e pinje modongore, pinje mani nyime, pinje machalo kaka China, gik moko machalo kamago. Ji puro gik moko ka ji osepuro titere a particular manufacturing farm titimne giblo ni value addition. Koro kosebedo value addition to kane kata waru, kane kata guacho to koro iloke obedo crisp. Iwinjo? Se moloke obedo crisp cha tiuse ikete shelf. Seche ma ji nyiewe consume by extension japur cha yudo pesa.
Koro, from my assessment, 13 years later, I barely know an industrial park is active. Kaluowa. Ma koro kawuoyo counties ma Kaluo. Inyalo yudo ni sheds to gere madongo kabisa. Ogere shed maduong' kendo nyalo yudo kata ka governors moko nyalo pakore ni wagero mabati maduong' kidhi kata kanye. One of them apari nitiere yo Nyatike kocha. Winjo, but you don't mana ka en idol. Okadwa blame gi nikech ok ang'e kuma wuoche dioge god. I've never been a governor. Jok moko nyalo allege ni corruption, jok moko nyalo allege ni pesa notin. I don't know kuma wuoche dioge god, but I just want to urge our governors. Nikech as the young people, I'm professional, I'm a mechanical engineer. Degree matimo maduong' higni abich ma register as a graduate engineer. Kadipo ni somo masomo godo ni nadhi tiyo godo e bugo dongruok mar ogandawa. To nitiere kambi mano game gweng'wa kuchocho. En kambi ma process any agricultural products mane gweng'wa kuchocho. Na nyalo bedo gi mor sana if I serve them kendo wagolo products man gi quality mamalo ma nyalo nyaka export ready for consumption. The same applies in Homa Bay County. Homa Bay County, I don't know, I really don't know about county aggregation and industrial parks mantiere Homa Bay. Matiyo, werigi mantiere on paper. Matiyo, kendo jotich dojo okinyi, chwado tich, by godhiambo product is ready, gibedo packed, loche, iterogi for consumption. It's a very important sector. Mabiro ensure ni jawandeke. Kibiro Migori, for example, nitiere a very important kambi miluongo ni Sony. Kado wuoye sana nikech nawinjo ni national government nitiere kaka no intervene mokawo kembe mag rego niango. But chutho, this is a very important sector. Nitiere counties mosetimo maber kendo jogi chiemo gi this particular sector. One of them en Makwini. King'iyo report manasomo cha, the devolution report of 2024, the most recent one. Makwini nigi a processing farm ma process maembe. Kendo giloso juice karibu 3,000 liters of juice per hour. Nitiere kambi miluongo ni Kitui Textile Kitui Textile. Maloso manyongo pamba. Mondo beni koro pamba nyalo bedo final product ma inyalo twen godo lewni. Seche ma itwango design itwango pamba mayom kama adhi anyiewe gi pesa mang'eny, pesa no pidho japur. Agoero kamano ne some of our governors ma bendo osebedo gi vision mararia, gin gi lek mabor ma kana winjo kata kaka Gladys High Excellency Gladys Nyansunange winjo ko wacho ni gipogo jopur ang'owa kothe mag pamba. Ang'eyo maber kendo an gi chira, I'm confident ni in 20 years, in 15 years, in 10 years kodhi makoro Gladys Nyansunange pidho matin no biro bedo gi impact maduong' e ngima joma be ka pamba cha koro sebedo gima sustainable monyalo chiek season after season. Iteri na textile farm obedo process loso godo lewni mwarwako. Yudhe mang'eny biro donjo kanyo, yudhe mang'eny biro donjo ka twengo, yudhe mang'eny biro bedo ka puro pamba and so on. Kamane kaka pesa nyalo bedo fuko ogandawa kendo jo ogandawa koseriembo kech wachako wang'iyo kaka wanyalo advance the next level of development. Hapa ni maana kaka neno sector mar manufacturing and industrialization. Yes. Ilero kanyo makare ahinya kendo wadhi yuyo moro madundo kendo ka waduogo Nyakwaramogi Ajong bende wabobedo ka wawinjo paro mago mag jopiny e kaunti ma Mombasa kaachiel kod kaunti mano ma Migori. Wako yuyo madundo waduogo kik idhi mabor. Bere mar funi, onding, tok maremo kata tuo mar choke chandi. Binti funi moro motur, madwaro bero. Kik chenro mar Free Orthopedic Medical Camp manotimre St. Peter and Ann Hospital, Rwaka chieng' Ngeso, tarik 8 dwe mar 8 higani by oko. Neno jalony weche choke kata orthopedic specialist en ono mongi chudo moro amora. Kod picha ma igoyi kaachiel gi chiwo thieth e nengo mogonyore. Ni mathoth, ywa tol e namba mar 0722 150 620 mondo ikaw okang' mar dak maonge rem ne kinde mabiro. St. Peter and Ann Hospital, Rwaka. Your health, our mission.
111 chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa no mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan kodo mathin ma kurur maru ng'eng'no. Ema osokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwasera Jambu Owarga Chien. 111 Jumapil saa 12:30 odhiambo. Mondo iyud ng'wono mawuoro ahinya kaka skiza tune mari, di *811*288#. Maye, ne ng'amo biro. Chieng' cha nokwalo gimoro amora kae. Akia ni wang' ni en ang'o ma en obiro kwalo. Gurprit nyaminwa, kuom gima notimre, akwa ng'wono. Akwa ni ng'wonwa kuom wachno. Dawe Parminda, en ang'o momiyo ini kwayo ng'wono kuom richo ng'ama chielo? Ng'ama notimo richono donge maber ka kwayo ng'wono sani? An gadier ne, kuom gimoro amora mosetimo, en nyako yud chwatne. En ng'ano ma boyudo chwat kuom richone? Ukilipa na Airtel Money, unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa kod kod higni 13 mar counties magwa. Ber mane ma osekelo kose in kaka japiny isebedo kineno nade sirikande mag loch gwenge 47. Adwa ni wawinja ne pach jopiny e county mano ma Migori Mondi e kwadwoge studio ka wadhi mbele kod twak marwa. Winja ne Mondi. Ginyinga en Shadrack Ariyo. Tend gwenge osetemo loko kor gwenge wan mar king'iyo gigo eko mane wamanyo kata wadhi dwaro national government tindo kelgi machiegni gin kodwa weche mag thieth, weche go eko mag somo mag ECD en gima tinde wanyalo yudo yonendo mayot. Koro higni 13 nitie kuonde mwanyalo yie ni devolution kata loch gwenge osetemo loko ngima japiny, to nitie bende kuonde ma ok wanyal yie ni bende giseloko. Higni 13 king'iyo weche go eko mag thieth, nitie counties mosetemo timo maber, nitie counties go eko ma bende pok otimo maber. Waneno ga ng'anyo mag jochiw thieth kata lakteche ma kinde ka kinde. Koro mage gik ma bende owinjo bed ni tend counties temo rango e yonendo makane. Ler pesa anya wacho ni accountability nitie kaluwore gi tijnendo ma committees mag senators timo. Pile pile waneno ka governors wa iluongo kendo item non gi ni to gitiyo go mende yonendo machalo nade kendo gichiwo report nendo makare. Iluonga ni Oliver Odhiambo. Kata so far waseneno gik ma devolution osetimo e thurwa ka. Chon rate mar employment ne ok ng'eny ahinya e gwenge, to nyaka ne devolution bi iyudo ni youths noyudo employment makoro tich koro kwalau mabor kata ne wadhi manyo tich Nairobi, Nakuru. Koro tich wabedo mana, we have jobs within the doorstep. And kineno kata subtendewa devolution osemiyo thieth obedo mayot, asto subtende okere gwenge matindo. Wan gi osuptende mokere e gwenge kabisa ma ka ng'ato nitie to kowuoth long distance owuotho matindo sechopo moyudo thieth. And idea mar devolution ni omiyo Kenya ogo step madine ok wachopo kuma wagikeni. And we are also supporting the government ni kaber to devolution ni gimed kete pesa maber mondo Kenya dongre. Kata mana ECDs chon nyithindo ne somo mane buru, sani yudo ni ECD oger maber moket nyaka dier tiles makata buru onge kata chiel. Koro so far so good. We as youths, we are very grateful with the idea of devolution. Mano kel gi Raila Amolo Odinga, we support it fully.
and waseneno fruits ne. Gomenda mar devolution pesa mabire county ovari. Nitiere counties miyudo ni gitiyo gi pesa marach, to nitiere counties ma iyudo ni gitiyo gi pesa maber. Koro gini it depends with the leadership within the counties go. Kak gi jomoyier. Nitiere counties kaka wan Migori ka waneno ni so far ose developed, to kendo pesa mabiro Migori osetiyo maber kendo wanyalo siemo. Mago pacha moko kuom rawere kaunti ma Migori ka koro gin bende korka korgi gilero kanyo kotudore kod weche mopogore opogore kata ber mopogore opogore ma giseneno ka sirikal mano mar loch gwenge oseketo e kaunti mano ma Migori. Yena mar mondo mi koro waduoge studio ka mar mondo mi wadhi mbele kotwak Ian ana korka kori. In korka kori winjo kanyo ka jowete gi Hillary omenyo kanyo wechego mago mag industrialization, county aggregation parks ma wacho ni en korka kore. Nitiere mana counties matin kende ma wanyalo wacho ni osekete maino kendo gitiyo makare. Cynthia bende ochwalo ng'ur ko wacho ni gidwaro ni counties onyuol ne rawere tije e yo makare. Tije kaluwore kod gima ng'ato somo, ok ni tije mache moko gin mana mag short term. In korka kori iparo ni counties winjo be ni konye bero ngima rawere e yo machalo nade kata sectors kaka mage? Ian. Erokamano. En adieri ni ji dhi school mondo ndike gima gisomo. Emomiyo wan gi medics, wan gi engineers, wan gi all kind of faculties ma ji undertake. To job creation is a problem. Kendo affect majorly rowere matendo. Kendo king'eyo statistic mag piny ni rowere ma have a higher percentage in terms of population marwa. To government pok oneno timo maino makare mar absorb nyithindwa gi Sani gazette ma nyocha wacho ni degrees that are in debt. Tindo di school but gin gi loans monego gichul. Makara tije ma gidhi ni help atil podi bando gi mane help margi. There's a narrative that is going on currently. Ma serikal chokoji with the name of empowerment. Rowere josiasa di gudore kumoro to gilando ni wagolo ne were gi 10 million. To kiluwo pesa ni Joyce a ground pesa ni ok chop ni nyithindwa gi. But okadama na go koko, I just want to provide a solution. Issue mar empowerment migolo pesa mang'eny gi. What if ka government ok loso sector okete pesa sector jomo specialize e pur ong'iew kodhi molo mege pesa nikech kimio jura pesa gin gi other issues mag gidhi tiyogo gi pesa no ok odhi bedo the intended purpose mar pesa no. Koro kong'iew no nyithindwa gi gige pur kaka mheshimiwa no gige kodhi mondo nyithindwa pur kinya tuwengo ong'iew ni charan so that we deal with this money issue. Mae gima inyowa kabisa. Pesa ni moko michoko ni 10 million, mheshimiwa golo 10 million, golo 10,000 to mina wadhi ok yud pesa gi. If the government can boost kendo ng'iew gige tiyo kendo gige jomo specialize charan joma nyalo ko geche mondo we sort this issue mar employment vacant mondo watiyo kode kabisa. Mar ariyo ne mano, youths osebedo misused kendo one we only important when it comes to political rallies. Ineno wana berwa nikech we are energetic wanyamala go koke rallies, but when it comes to decision table makoro wada loso gik matayo piny ni wabedo sidelined. Koro is upon youths mondo we know our value, mondo wang'e ni gik mwadhiye ni is it worth my time, is it worth my energy. Nikech josiasa tiyo kodwa marach. Gimiwa tije mar 2 weeks to tijno elapse. You have a family, may you have to take care of. In gi meru matuo, in gi nyamano chulne school fee, gino way idonje depression.
So if the government can look for these US donors, mano kori we sirikal mama loko se sirikane ma loch gwenge nikech koro lo se sirikane ma loch gwenge kawuono yan mag loch gwenge through partnership one gig melochal ka Shofco has stand ose chungi menewa Shofco ose chungi nyithindo malak school fee. If we can look for such partnerships through the county government of local government waman county nikech resources otin odhie agriculture odhie kama okonyo romo kama nyalo manyo partnerships across mondo nyithindwa gi oyud kaka moko tero gi loka manigi skill manyago football maber kamano. So I'll respond to that kamano. Ilero kanyo makare ahinya mheshimiwa Ugo yena mar mondo mi adu kuomi paro mang'isi ni make mano kotudore kod wechego mago mag accountability maun kaka achiel kuom jogo mabedo e od buch counties mago mag assembly kata kaka MCA mogwela tiju en mar neno ni ubedo accountable man mondo mi uneni omenda ma itiyo godo e counties kacha otigo de yo makare to kinde mathoth wang'eni ji kuwinja counties to wacho ni ero counties no keli counties di yako nitiere jathum mano wero ni ero Raila kelo counties wayako yako mar counties ni un kaka MCAs kuom higni 13 ni ere kaka inyalo tieke kuneno ni hold governors ka accountable kaluwore kod tiju makatibo yango. Ero kamano kapok adwoko penjo no to yena mondo amed gimoro matin kamano mera wuoye ineno ka sani koro wan tiere gi CBC CBC mostly nano ka nyithindo ipuonjo gigo dwani mondo gibed maber kata wa perfect gigo ma ginyalo timo gi lwetgi mostly ma ibro yudo ka agriculture kata weche mag pur kata gigo mitimo gi lwedo twengo gik ma chalo kamano ogoye touch e somo mar CBC miwuoro en ni onego wajiw sirkende mag county mondo wang'e ni to nyithindwa gi bang'e ka kosetieko CBC ni mo ong'eyo gire moro motimo nyithindwa gi wadhi tero gi kanyi omi mano kila wacho ni onego ket maino marwa bende kabisa e weche mag vocational training nyithindwa gi ka gisetieko somo margi mar CBC ni kuma odwa tero gie koro mano en kama aparo ni bende onego wan kaka sirikal both national kod county government onego kete maino marwa kadhi penjo mi penjo Joyce oversight kaka nanene oken gorwok oversight oken gorwok okochuno ne nyaka yani governor kata the executive ing'eyo executive assembly gin gi roles gi kata tije gi obedo defined maler an kaka MCA ka there's a problem kuom ranyisi a department problem nyalo bedo ni okele floor of the assembly through a topic of concern maybe gi a member of county assembly wadwa kata from the public nyalo kelo a topic of concern nyalo bedo sponsored from the public mobile floor ma maybe about a project moko timore maber maybe mibadhi moro no wuok or even kata ndiko kaka ndiko ji e county government maro issue no kwele floor tibro yudo ka at the floor level ana deal kode at the floor level adil kode nango Joyce kaka MCA kose kele floor of the house to speaker biro wacho ni okay imiye committee madeng'iye Joyce committee cha nyaka dhi matim gimiluongo ni fact finding obed mibadhi obed project moko tim maber obed complain moro amora madwarore obed pesa mane wa allocate to kotiyo maber iwinjo Joyce oversight kanyo iyudo ka pesa okotiyo maber to nyaka odhi through a given committee kosekele kata Joyce ma committee cha odhi motimo nonro ma committee cha oduogo report koro sama committee present report cha ema koka an kaka MCA koro miya thuolo mondo mi kora debate achiw recommendation mara ka en minister ema ne oko implement kata kotiyo gi pesa maber
e department mare. Koro I recommend ka wuoyo ni okay, minister ni wasamoni mondo mi obi e floor of the house. Iwinjo mondo members openje questions directly. Iwinjo. Minister kose appear to ntiere committee of the whole. Joyce, committee of the whole bedo penj minister cha. To issues ka kanen mibadhi, kanen pesa okotiyo go maber, koponi no kondik ji maber kata pesa no okwal kamoro, project okotimore maber, project otim marach tiyudo ka contractors chul, gik machalo kamago. Wan wasamon minister. Kwa sasa samone to ing'iyo gigo ka adiri ni iye. Temi winjo ni minister ochungi kata oriembi. To jowa aparo ni galoga ni oversight. En ni nyaka yani governor, you know, nyaka igori gi governor, you know, and according to me, that is not the way to do an oversight. Emomiyo na iye gi jowagi. Kane wa oyiere ni yan, kech nitiere gima is coming out clearly. Ni county government igni apaga dek nyaka koro county government bedi kodo bedo ni nitiere gigo mapok otimore maber, to gigi pod ginyalo timore nikech piny pok ondiko chano. Tiende niya, ka jopiny giwegi manoyiero jatelo feel ni ne wayieri to gigo mowinjore timnwa ok itimo, chik miyo japiny thuolo, wachomo yiero 2027, omiyi thuolo kaka japiny ni mondo participate e yiero, mondo mi go ombulu ne telo ma in iwuon ineno ne ya ni dhi timo ang'o, dhi tiyo kaka idwaro. Mano option ma japiny ne godo. To achieve example in my case, my governor is currently going around otimo consultative meetings, otimo ginang'o, odwani mondo understand ni to gigo mosetimo e ikomenda mosebedo kaka governor be gin gi impact mora mora e ngima japiny. To ka gionge gi impact, ang'o gini kata areas mage monego adjust kaka CEO mar county. Ka kanyo Joyce, county government pod nigi challenges mang'eny ma almost 60% of challenges are from the national government. Migao mar health ok en an issue ma county government alone nyalo sort out. The two governments nyaka ti machiegni magiwinjre eka we will sort out the issue of health and also other sectors. Kama na Omera wuoye ma Omera lose maber kabisa kene laboratory kabisa engineer wach mar kembe monyalo bedo godo manyalo timo no value addition mondo ji weche mag pur kata mondo mi wa create employment nikech ing'eyo challenge machalo ma wan godo Sharon en wach mar wage bill. Nyamero yuago wach ni mondo mondik rowere gi idwa ndiko gi on the already wage bill matayari ni malo makao pesa mang'eny michulo jotich moingo pesa matimo dongruok ne jopiny. So it is an area mabende adona wach ni kaka county government ma Homa Bay watemo ng'iyo ni jowa ma ikiseromo retirement wanyalo iko benefits ginang'o mondo mi warita gi retire mondo gi create spaces magi create go wanyalo yudo thuolo minyalo ndike jowa. To jowa bende nyaka ng'e niya ni seche magi wauwe wach mar ndiko ji mang'eny no wage bill dhi malo mam inyo development. Emomiyo ayiego wa gi engineer nito donge wanyalo create other employment opportunities by ensuring ni wanwang'o industries manyalo medo manyalo timo gik machalo value addition ne gigo mwagole puothewa mondo mi gigo keta kembni go bendo provide employment ne jowa. We about weche mag pur, we about kaka wan Homa Bay ineno ka governor marwa osebedo katemo mondo mi opog jowa mondo mang kodhi mondo mi ji opur, ji obed gi bando, ji obed gi chiemo. Governor marwa osebedo kapogo kodhi mar gine mar pamba mondo mi ji kech jowa osebedo kapuro ino ka en bando to en bando to bando ne bino ka bende samoro ok otim maber. Koro miyo ayie kode kanyo ni en kama pod dwaro oversight kendo dwaro jipo ni mondo as a county government kata county governments tema magwa wamanyi ni to ang'oma outside apart from ndiko ji county government ang'oma wanyalo timo mondo wa create other job opportunities
mondo mi bende wamebede e level mwanyalo control go wage bill marwa mondo kik wachul pesa mang'eny ni dhi e mfukni wa wegi moingo pesa madhi e dongruok. To ne wayiere kendo niya ni rate mar employment iwinjo kata kachiel kuom jawinjo wa mane wuok Migori oyie ni wage bill modiyo omwom monego bed ni dhi e dongruok ni gin nyithindwa mondiki ma nyithindwa gi giae gwengewa ma nyithindwa gi ka gichamo misara tiyudo ka at least poverty rate cha chandruok menongo ni mondo mi inwang' 1,000 e dala dwa kawo kata 1 year ka one single home kama pokona na 1,000 mayande nitiere kane pok oyudo devolution kawuono koro at least nitie iyudo ni jowagi endi konyong'o misara ogo shopping moro odhi e center gi kachicha so you know that there's some level of circulation of money mano bende bero ngima jowa Joyce mano bende konyo jowa kabisa kech kawuono kowacho ni mondo mi wadok wage bill piny ni dhi riemb joma tayari osendike system ka idwa dhi riembo nyithi joma bei idwa dhi riembo bende jokora nikech remember ni the government mantiere oyiere is a political government ma bende odwa ni mondo mi oti maber ne jopiny mondo jopiny oduoke koro it's a challenge koro gigi en ni wang'ia yore mwanyalo adjust godo mondo mi wa manage gi maber mondo ultimately wachwal dongruok n'oganda. Kila nitie gimida meda. Adwa wacho wach moro mana mapiyo ewi wage bill kanyo. Wage bill en mzigo maduong' ahinya e onding counties. But aparo ni it's high time counties wachak paro yo ma ginyalo generate godo extra funds. On source revenue. On source revenue, but weri gimi choko kuom ji in terms of tax cut. Gini county level of government mo ene kata kiseketo kimo chalo kaka industrial parks kati keto I process gik moko e county sikanya to iuso gi. You can empower ji e yono ma you could make godo an extra just on source revenue. Let me give you an example. Homa Bay County pod rech wuoke maring mabi Nairobi for processing mondo rech no moko idh ndege kadhi loka kidhi cham. How about kade Homa Bay okaw that particular sector te kaka en no to keto kabi ma process rech go Homa Bay kanyo koro wuok mana Homa Bay direct to the local consumption kata wuok mana Homa Bay direct to the loka final products go pesa nyalo wuok kanyo ma serious. Migori for example kadiponi no abiro kara gina sell pack moro one year final product mo produce to wauso e chiro karen mana mchele mawuok loa kujeri irrigation scheme kuchocho wanyalo yudo some extra amount. My point en niya I'm very sure the counties need economic advisors, kata advisors on economic issues, because you know a county is an entity, it's a government. Ma wach monengo beni inyoge mokwongo enen economic empowerment. Gik migero mang'eny to nitiere, but impact kanya. Koro economic advisors onengo beni nyiso jo county ni mondo wabeni wanyalo nikech wage bill to biro mana medore. Wage bill nikech jok ma retire to tin, jok ma donje tich beng'eny. How do you expand the job opportunities? Onengo beni nitiere proper economic advisors ma advise on different sectors. Magi nyalo invest, absorb G. We have real products going into the market. Can be local market, can be international market. Kose bedo kamano, then ibiro yudo ka waketo a seamless system my self-sustainable. To nikech koka 13 years nyaka ne bigi new constitution mano mi wated loch gwengeni. Mana kaka na wacho ni ten loch gwengeni pod en nyathi ma pod yom. I'm very sure with the time kaka wamedo incorporate even more thinkers into the economic advisory structure mar counties wa. I'm confident these strategies biro mang'eny. Kendo adwa na kwa kendo joteto. Wabeduru honest with yourself. Wakonre ura dieri. Kendo wabeduru jotich man motivated matiyo matek. Nikech seche mwaka okwayo thuolo matelo to okwayo telo mondo wabedi wanyalo tiyo ne jowa. An ok aluonge kata ni telo, aluonge ni tich. Ikaw kwayo thuolo mar bedo a servant at the top. Kisechego dongruok mar oganda tete nitiere wiye. Gima duong' moloyo onengo bedni ing'iyo ni kadipo ni bocha diyo kaka mag wage bill ere kaka wanyalo generate more revenues. Get my economic advisors, get advice on different strategies, implement
kamoro konyal chudo sani, it might pay in 5, in 10, in so years. Mana kamana kiana medo wach moro makema kagikanya soma ne ote moro kae wacho kae ni greetings Joyce alwotwa kendo amor gi welo e studio ngisa kae ni Joyce kane mosenindo Raila Odinga ne oneno kapok mar mwandu mar Kenya dhi ne dhot achiel ne oketo devolution loch mar gwenge ne okela kod ber mathoth mondo nafas tije oyudi ji ondiki factories ogera yore olosi thieth oket kare pur olosi nasaka ni sadly enough counties magwa moso makaluo pok otimo maber ka aloso matin e county mara ma Homa Bay wacho ka ni waonge kambi kata chiel main source of income en pikipiki osuptende mathoth ne orosha dispensary te okete level 4 name to stop the county funding. Homa Bay Referral Hospital dhano ilue kitanda yath bende onge osuptal. Nataka ni Homa Bay Town kambi rech ne opodho josiasa te campaign kod wach ni yore mag counties thothgi pok olosi. Achiel kuomgi en yo mano ma namba nyokal kadhi Ndiru Road. Homa Bay Town ka pi ema onge otin kendo olal juma ka juma pur tin kabisa kaluo kama gavana wuokie nas nitie mathoth mano kochia kagan ka idhi olare to nas Uganda ema opong'a factory mar mokwa ne ochak Homa Bay ma ogore piny tok higni 2 ong'isa ni county nenore ni Raila okelo mondo ji ocham. Lipod Auditor General nowacho ni Homa Bay County ema ni kod jotije mathoth mabandia fake several accounts yore mibadhi e tendering jotije bende nyadi mathoth osach gi nindo lakteche gi jopuonj nasari gomo pile nyaka chieng' moro wayud jotelo mani kod jopiny e chunygi kendo oikore mar konyo oganda otherwise ka mibadhi pod thoth to aneno ni ber mondo counties okethi nikech nengogi koro onge. Aya, mano janeno marwa. Oyagol comment kanyo. Mana mapiyo na koro nyamerwa ni counties beyo. Dhano e marach. Iwinjo. Counties nyalo bedo ni ber. Joma telo ne counties. Counties nyalo bedo ni ber lakini wuoro. Kamoro ok nyalo bedo jok matelo counties but kata jok moluoro. Kech iwinjo concern ma that listener or race gin genuine. Kech ko wacho ni kambi rech mane tiyo Homa Bay opodho kendo sane mane agenda ma jo siasa campaigns godo iwinjo jo siasa makanyo campaign godo ok jalo wacho ne wacho miriambo ko wacho ni nitie a list of ghost workers mano bedo highlighted ni ne nitie Homa Bay mang'eny mana an issue has been raised as a concern for a very long time iwinjo koro mana kaka no wacho ni atelo katelo ing'eyo gi ng'ato jatelo no obiro office kanyo to ensure ni office no ringo smoothly machalna iwinjo emomiyo kamora na bedo pinta kono jowa ni kikuluor kineno ka in gi agenda mar jopiny e chunyi woga oko go and ask for the job woga oko wogi jo imeo okimeo kana jo siasa mimi ka wuono meo malichgo no chaka for make kanyo mana matin kenda ngeni mheshimiwa ugodwa wewa ngeni saa uchiel gi nusu sechopo yena mar mondo mi mbendi chwal comment ndiko to record ote makamano ka chiel kod wachni mogik mar mondo mi wago inyitu ero kamano Joyce ayie gi paro mar jawinjo no to jawinjo no okobedo honest matin e gigo mowacho namba 1 kamoke ne honest en wach mar ni olare mananas ma Uganda wuoke gima winjora kode ma yie kode wach ni onego as a county government wamanyi yo ma mananas no wan wawegi wanyalo bere kata wanyatimene godo some value addition mondo jopur mago mawuok olare onwang' yuto maberie moloyo magiyudo gi sani. Namba 2 Joyce nitie gigo mang'eny ma jopiny aparo ni ok ong'eyo kata gisebedo ka gidwaro ni mondo kik ging'e. Issue mar ghost workers ana wona bet assembly bend assembly okabet ka ng'at moro ma ok ong'e gima timore I'm a CPA holder by profession korangama is well informed. Issue mar ghost workers kano work to the county government no contact prime water coopers mane wadhi more audit our payroll mokel report assembly my recommendation, you know,
governor donje government o donje sirikandni in 2022 already nitiere jok mane nitiere mane tiyo ne county government kech governor emobiro to governor kano biro to ji dwa assume ni ka governor Gladys obedo governor to no riembo ji te obiro gi joma nyien no biro gi joma nyien which is not true yeah actually joma governor obiro go manyien manyalo wacho gin mana jok ma some few directors and joma occupy the ministers but almost 80% 80 to 85% governor yudoka they were already there kendo gin joma nondik permanent and pensionable ma already kan nitiere problem e payroll ten problem ma governor inherit to ka governor obiro to kawe 2 years to emwa contact PricewaterhouseCoopers mondo wa audit payroll marwa mondo wa ng'eni to chandruok mane manie payroll and I can assure you ni nitiere joma nonwang'o barua nitie joma nochungi nyaka sani nitie joma ochungi o mabei mapok odok e tich nikech gimomiyo ochungi kamano yudo ka ng'at achiel no onwang' maybe otiyo kata somewhere maybe otimo something mokoti maybe onge station mar tich maybe is a medic to kete ochamo msara korka Ministry of Roads to karo Ministry of Roads kuno bende onge work station ma ok adona wuoye wach no nikech en gima nie court kech joma no wachungo awache man nikech jawinjo kele joma no wachungo notero wa e court wach ni mogik mheshimiwa kwa katieko adana wachi ni devolution there is something going on nitiere tich matimore even though kotimre to the level ma ng'ato nyalo expect so there is something going on one kako ganda Luo as a community an gima nyalo wacho ni en ni ka nitiere gweng' moro kata kama japiny neno ni jatelo momiyo thuolo mondo tine ok ti maber en gi thuolo mwachomo yiero ko fail as a voter ni japiny na yiere ok otina maber constitution omiye thuolo mondo mi otimre nade odhi mondo mi ogole okel rwak jatelo monyalo tiyone to jowa moko bende maneno loopholes mang'eny ahinya thuolo nitie kik gi participate mana kaka jogo magombolo to gi vie for these positions ki feel you can fix any loophole nitie maduong' tiseyiero ji 1 2 3 4 to gitim kaka idwaro chiko mi thuolo ing'eyo role that you can play di mondo mi imany thuolo mondo mi jopiny oyieri mondo mi dhi fix problem ma iniwuon ineno finally matieko godo kako ganda Joyce kich ayudo thuolo ndawuog gi jowa wachomo yiero Joyce kako ganda wakauru kura wakauru kipande to wabeduru gi kura bende mondo mi wadhwa yier migosi William Samoei Ruto kaka president kamano ene nyaka wacho kako ganda because wawatieko okwanyala afford gambling gi future mar jowa ing'eyo as a community kawuono we've been labeled actually gimomiyo Ruto ok gidwar kata gimomiyo Ruto ok dwar nikech Ruto o incorporate oganda and oganda mane malit ne ji te kanie government en joluo koro miyo kwaweyo siasa wate waweyo yorok mar MCA mar MP mar governor one kako oganda we must do everything within our disposal mondo William Samoei Ruto doke ka president eka wanyalo retain kombe wang'wen manyomiwa mano mar Mbadi mar Wandai gi mar PS Raymond Omolo to be mane yo manyalo konyo mondo wambo waje panga as a community ni 2032 wan be wuodwa wa front wabed gi pa erokamano makama kaparo no mondi ian makama kaparo no mondi inyiso ni wadhi yo madundo mar mondo mi wachiw thuolo ne weche manyien e yo machuok mag migago nyakora Mogejong wakaw yo madundo agisani erokamano ahinya mheshimiwa Erika Ugo kuom kaw thuolo mari mar chopo e twak danga gonyi thuolo mar mondo mi dhi e yore gi mamoko wakaw yo madundo nyakora Mogejong waduogo kik idhi mabor. Nyithindo, kik rogo mar nyithindo ma Juma ni bai. Achako tumo nyango jawaya mumina tieno. Nitum ni to kitawor sindo tum neno launa. My friend, my best friend KICD. Rescued us from endless miscues and books not competition.
Rogo mar nyithindo. Ngeso chakre saa 3 okinyi. Kik bai. Mondo yudu ndani kaka skiza timari dimana star aboro auchiel nono star angwen achiel ochiko hash. Parnia Ramogi TV en od jowende duto te. Nyakwa Ramogi, tok tich matek en kinde mag midhiambo. Kedisepo pacho kidwaro ng'eyo mago motimore pacho ka to kod pinje maoko. Chieng' tich abich ka tich abich to dhi kod Auchieng' Emmanuel chenro mar Ang'ich Welo ka achiel kod Oimore kamwakelo ni weche manyien mago monon modo kendo luweyo makare. Bende watwako ji mopogore opogore e lony magi magintiere godo mondo mi wagol odok e iti. Tok mano kende bende wantiere kod chenro mar Gin Kanye mabro mi sigana mag thuondi luo jogo mantie mago magitimo to kod mago manegitime kinde ma okalo. Kik bai. Ineno sigandi ni mar ni nilale nam tichaki duogo ni owinjo tere mano lande Ramogi TV kaito kinyi kukinyi Ramogi Radio ijalo loso pesa mang'eny. I have business partners, and when they come down here, give it all no papers. Ya wadwa mnamusu. Nani kidwa ketho tichara kaini musu kare musa. Ing'eni ngimana te ang'ega jaoda kaka ng'at man gi nyadhi. Iparo ni nyalo bet gima ber kikawo familia ni ibiro dak go dichuo wadu. Doho ogolo ler ni yiero maduong' onego bagi tich ariyo tarik 11 dwe mar 8 higani, kata kamano ng'etono ibiro keti e tim tok yiero mabiro. The law requires that a mental assessment be done before plea is taken. A mental assessment is therefore to be done and a report to be filed. Mr. Abdullahi Advocate is appointed to represent the accused person in this matter. The matter will be mentioned on the 20th of August. Achich mitudo gi nek mar rawera moro manyako ma jahigni 19 manol kuome mauta kendo wang' mowit ringre ne ochwal e nyim doho ma Merti e kaunti ma Isiolo. Ka wamedo keto rech ni nam kendo wamedo namba mare, wamedo nyuolore kendo koro jolupo nyalo yudo rech ka gidhi nam. To en gima waparo ni kambi achiel ok nyalo. En kama wagombo ni sirikal okete maino kabisa. Jokanyo e sekta mar pith gi tend wedhe e kaunti ma Homa Bay ochako chenro mar keto nyithi rech e nam Lolwe kaka yor medo kwan mar rech. Machiegni kendo Nyakwa Ramogi Ajwang' e tielo mogik e twak marwa e chenro mar mbako romo kotudore kod higni 13 mar sirikal mar loch gwenge ber mane ma waseneno winjane pach jopiny e kaunti mano ma Mombasa kotudore kod thuon wach mwatwake odiochieng' ma kawuono. Wawinjane monde. An nyinga iluongo ni Tobias Onyango, an piny mar Mombasa. Wach mar kaunti manokel niendi. Kakuma dier, kaunti nokel mondo omed job opportunity, mondo tije omedre vijende, yani vijende mondo tije, yani tije mondo omedre. To kang'iyo wach mar kaunti niendi, wan kaka vijende, waneno ukabila nitiere. Ukabila nitiere tije giendi, nikech iyudo ka jatelo moyier nero, en mana gi ng'ate moro monego kaw okete e tich kacha chande. Ambapo iyudo ka nyithindo mang'eny mosomo, mamoko go ngware, jomoko nitie mane jomoko be yom koteni to gin gi certificate maber monego bed ni giyudo tich e county. Lakini mondo miyo migi tich, sani tich dwaro connection. Koro an tich mar county mondo kel niendi, akini sirikal mane mabiro luwo gini maber mondo ji obed masawa equally, manyo nyathi ng'ama ni piny ok ni ng'ama nigi pesa ema nyaka ndike tij niendi.
Aya mano pach japinye kaunti ma Mombasa kudore kod thuon wacha ma watu odiochieng' ma kawuono. Tang'e ni wadong' mana kod thuolo matin kende to watieko twak mar odiochieng' ma kawuono. Ian kapok ne wadhi yuyo moro madundo nitiere wach mane dwa medo kosa chak kod Cynthia Mondi. Cynthia Mondi kasto in Ian. Okay, ne nitiere wach mana da wuoye wach mar transparency kod accountability. Ada wacho ni nyaka ne devolution bedi at least one somewhere kugi kuom transparency because one gi information mabedo published sani wanyalo ng'iyo kaka county governments tiyo gi pesa magichoko kata mawuok negi e national government. Kuma wane gi shida sana en part mar accountability. Accountability mwanyalo wacho ni it is still work in progress. Nitiere laws mosebedo put in place mar guiding tije mag accountability. One gi oversight wang'eyo ni bedo itimo gi senators osetemo timo oversight roles. Gisebedo ka giluongo county CEOs sectors mopogore opogore mondo giduok penjo kaluwore gi kaka gitiyo e sectors bag health, roads and the rest, but follow up and consistency. Ka county governor appear before the Senate owacho ni ande ni cho noger two pit latrindo oger gi 500,000 jopiny ong'ur. Banka jopiny ong'ur steps mage mano oketi mondo mi jopiny mane ng'urgi onyisgi kaka ginene kaka choni noger mondo giweti mang'owa giwe ng'ur. Koro matine ni oversight itimo but there is no follow up mondo oket jopiny e ler kaka itiyo gi pesa gi. Devolution tire gaps mosebedo. One gi low projects project progress. Matende ni tire projects mang'eny mosechaki but they are still stalled, if I can use that term. Money allocated to this project wayudo ni money bedo allocated mang'eny to tich matiyore e ground team. For example, roads migero sanigi. Roads king'iyo na nyoro na awuotho e yo moro masani dhi mbele Homa Bay County. Yo oger makata kaka geche gari nyalo kalo gi gari wadgi onge. Kora kia ni igero gi sani mondo o attract jogo kura koso igero gi as projects which are long lasting. Wayudo ni mostly projects ma jogi gitimo to attract voters. Kasto one gi audit queries. What have they done? E pesa ma auditors osewacho ni kwalo e county gi. What have they done to recover those money? One gi pending bills year in year out. Ang'o mosetim about pending bills? Incomplete projects asewacho. One gi procurement issues. They come year in year out. Ang'o ma itimo mondo wechegi orum. Mano e chandruok ma wan godo sana e kar transparency kanyo. Kasto weche resources. Counties wanigi resources mang'eny. Ma resources gi ka wanyalo tiyo godo nikech the end goal of a resource mondo wabed gang'owa gi pesa e lwetwa. Ka wan gi resource kaka machalo ndhiwa wan gi resource mar tiang'. Iyudo ka jopur tiang' gi yuak ni ka gitero tiang' e kambi to pesa giwuok gi nono. Opuro, odoyo, onyiewo fertilizer gi pesa de but end goal kar mondo mi oyud pesa owuok gi kambi nono. Karere kaka resources ma wan godo gi konyowa. Ere kaka jotelo nikech jotelo giwinjo kaka jopiny yuak pile. Giwinjo. Wan gi Kabondo Kasipul wan gi rabuon. Rabuon ni ere kaka wanyalo timo ne value addition mondo ober jopiny oyud pesa. Wan gi resources mang'eny makanyo tok dang' wawuondre. Koro an bende kaka Ian no wacho ni pesa mitero e empowerment gi miting'o pesa go kapu iting'o pesa gi ginene gi besen ichoko pesa gi besen to mokwa to okwamo ogore piny ok ti. Ichoko pesa gi besen to jo youth to onge gi tich. Ni in terms of empowerment pesa mitere empowerment gi ochier godo kembe molwar piny. Oger godo processing industries in our counties mondo counties oti. Iwacho kanyo makarenye. Ian nitiere wach mane damede. Ada wacho ni en adier makene devolution omiyo counties pesa mondo omirowere watije. And that is a fact. Emani tijegi ok chope yo makare. Sani kindikie tich kaka nyaneno wacho kanyo ining'eng'a.
kasi imiya quotation binyalo chopo bei ni mondo yud tijni. Koro there's no accountability kendo onge ratiro e yo mar ndiko. Ting'eyo ni Public Service Board oket ni tijego onego bed advised publicly. Tenders onego mi ji on merit. To ayudo ni tenders gimiyo ji in terms of favoritism. How loyal you are to this county government. Ka county's government nyamiyo wa teko ka jopiny mondo wariem nikech gima nomiyo kel gigi nomero omi japiny teko. Koro if they can leave jopiny mondo otim gige kaka devolution omiyo gima net no, wanya timo maber. But tie jobs madonjo, but I feel ni gibedo ok mi ji on merit. Kamani gana na medo. Aya, Hilary ang'e ni nitiere wach ma idwa medo in bende. Tang'e ni kapok wakawo thuolo mar kawo wach mogik. Wang'e ni wachomo mano Vision 2060, mano lek mar chopo Vision 2060 ma jatend piny Kenya William Ruto yando wacho ni kochopo chieng' tarik 12 mano chieng' tich adek, kapani en chieng' tich adek juma manyien to bro bedo twak bro bedo mar mondo mi opora ne wach kotudore kod lek mano mar Vision 2060. To ka wang'iyo lek mar Vision 2060 ok wanyal wacho ni en mar Kenya te. To ka wang'iyo Kenya te, sirikande mag loch gwenge bende ok nyal dong chien. Tudruok mane mowinjo bedi Hilary e kind sirikande mano mag loch gwenge, counties magwa kod sirikal mamalo maneno ni wachopo kare lek mar Vision 2060 Hilary. Aparo ni erokamano Joiso ne penjo no. Vision 2060 wabedo godo nikech wachiegni loro Vision 2030. Kendo aparo ndalo moko ne antiere kar kae kana wacho ni Vision 2030 nigi medium term development plans mading'iye godo. To the last time mano chieke was 2022. Ma wacho ni kamoro kaka sirkal no biro nitiere kaka kamoro negi dwa sideline Vision 2030 no. But wagone William Ruto erokamano nikech gave another discussion mar Vision 2060. Na winjo kana wacho ni okwamany another government document, okwamany document moro mar sirkal machalo kaka mar constitution. Wadwa ni wabed piny to wa harmonize pachwa te. Wagem pachwa te together mondo wabeni wanyalo winjore ni pinywa idhi ta e yo machal nang'o. To penjono kwa penjo ting'eni nyaka koro wapoge wageme down into real things ma jo watimo gi lwetgi mar wakone gi income keto ngimagi maber. Duoka e functions mano bedo devolved ka. Ang'oma ere kaka Vision 2060 di prioritize pith kod pur. Ere kaka wadhi ensure ni watego pith kod pur e kind ogandawa ma wanyalo export, wanyalo golo chiemo mang'eny maromowa e Kenya waka kendo bende wanyalo export madhi oko. Wami an example. Bige county kata chiel manigi abattoir ma jopur pidho ruedhi mag ring'o kata jopur pidho dhok mag ring'o tiyang'o ring'o e counties no to ring'o go bedo kata exported nikech chich ring'o duong' kabisa pinje machalo kaka Middle East. In fact, I remember nitiere video moro manyocha trend ka wuon diet Silas Jakakimba nochamo ring'o mar 80,000 kane akia ni en US. Iwinjo? To ring'o ni no akany, ring'o no a Japan. Ring'o a Japan idho ndege nikech ruedhi ma Japan ring ruadh Japan moro o Japan idho ndege Jakakimba oa kod Rusinga diromo gi ring'o kanye US. Ring'o no ema miyo jo Japan ni mbele nikech gitego pith kod pur. Ka jo wanyalo tego pith kod pur ma gipidho ruedhi madongo dongo kalo through abattoirs gi uso ruedhi go ne abattoirs go yiyang'o ring'o iuso oko. Mago gin mise monego beni watego maseche mwadhi discuss about Vision 2060. Wadhi ng'iyo mana ni kanyo to wadhi kanyo. Mane gima dhi tego kata gimiluongo ni GDP per capita. I mean GDP per annum. Iwinjo? Nikech kakoro sani ne nwago kwan ka nigemo Vision 2030 nwago kani nonego benia wabedo gi GDP per annum ma 10%, GDP growth per annum ma 10%. To sani pod 5%.
My senior 5% mane wantiere actually ndalo mani biro gi vision karibu ndalo mani biro gi vision 2030 ndalo mani biro gi vision 2030 na wantiere gi gimoro around 4% kama. To mane indicator mar dongruok number 1. Unyalo guko kunyalo timo gimoro amora but ka GDP growth pa annum pod tin. To nyiso ni ji ok dongre. Ai wachni mogik wachna mogik. Ene nuwa wuoyo about watch counties. 13 years later. 13 years later okuni onge gimosetim. Nitiere nderni moseger. Neri nitiere jowaringe kendo nitiere mapod bedo gero mapod bedo maintained. Nitiere market chirni. Nitiere moseger nitiere mapod igero nitiere mapod national government gero in collaboration with the county government. Nitiere vocational training centers, nitiere ICT centers, nitiere industrial parks. Magete nitiere penjo maduong' en ere kaka gigi directly impact ndima jowa. Iwinjo. To jowa they have a big task in 2027. Adwa ni jowa ka dhi yiero to bedo piny ndik making scheme maduong'. Midhi nono godo tij governor, idhi nono godo tij president. Gimomiyo wawacho ni Ruto 2 term en nikech kikawo making scheme mar Ruto tichako nono. To Ruto chuo mana 100. Gik moko matine mabage kanyo. But averagely okalo. But kibiro kuom governors, bed gima kendo kikinene governor Roma. Ngini otimo ang'o agriculture, otimo ang'o MSME and trade, otimo ang'o vocational training. Moywa goro. Erokamano ahinya. Cynthia wachni mogik ka watieko. Okay, an wachna mogik an daher mar nyiso jopiny ni kik wadonje twak mohewa nikech vision 2060 ni kama 2030 ema pod pek pod gik mang'eny manosingie vision 2030 pod pok wa achieve and we are only remaining with 4 years. Koro jatend piny Kenya William Ruto, he has only 1 year to leave the office since he is going home. We are taking him home as the people of Kenya and we have the reasons why we are taking him home. Wadwa nyiso jatend piny Kenya ni the constitution of Kenya, as His Excellency Sifuna always say, the constitution of Kenya always constitution mar Kenya biro mokwongo motelo ne gero ndara keto mijingo e ratiro mag jopiny biro mokwongo kapok itimo gimoro amora. Koro emomiyo an kaka Cynthia ane 1 term ni Ruto nyaka ento watere dala. To an kaka jayouth bende asekawo initiative mar chung kaka women rep mar Homa Bay County mondo gaps maneno e position no mondo atim maber. Erokamano ahinya Cynthia. Ian, ka watieko. Kaka incoming member of County Assembly Kologi Ward, wemba kautol ni makende mondo arwak wadhi bedo gi rally maduong' Homa Bay County tarik 16 mar linda mwananchi. Wakwayo gandwa mondo wuoge na namba gi kendo walano mana kwe kende mag mano romo nyuoth Yesu. Erokamano ahinya Ian, erokamano ahinya Hilary kachiel kod Cynthia kuom kawo thuolo maru mar biro e twak odiochieng' ma kawuono. Nyakwara Mogejwang', imbenda goni erokamano ahinya kuom bedo koda odiochieng' ma kawuono. Seche mana chako chenro mar Rupiny, sani koro ero watieko chenro mano mar mbakoro. Mano kanyo kodong' mana dakika matin kende to chopo saa 7 mar odiochieng' mar mondo mi iyud weche manyien mag migago. Wakawo mana yueyo madindo gi sani kaito Milton bro bedo ka mi weche manyien mag migago. Bed kod odiochieng' makare, oriti masani nyaka kendo warom juma manyien. Nyinga Joyce Oduor.